machiegni e penj laktar kokalo e Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Matayi chenro ni en an Ruth Otieno kendo en morna mokalo mar bedo kodi odiechieng' ma kawuono. Wagoye mbaka kotenore kod achiel ariyo adek mamulo ngimawa. Amor mokalo ni wendowa kendo daktari wa osechopo e studio abomiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, olony e weche mage kata wadonje twak achiel kachiel kok waketho kinde kata matin. Wachini daktari. Erokamano Ruth. An nyinga Dr. Jerry Okello. Athietho e osiptal miluongo ni Medigold Health Services, mano mantie buore ka, Nairobi, Embakasi. An wuod Kojwach, kamoro ni Korokoro. Erokamano. Amor mokalo wuod Kojwach kendo amor mokalo ni rieko mane Nyasaye omiyi iwuok oko mondo mi ikony godo oganda. Tageno ni kopogore kod penj laktar ikonyo godo oganda nyaka e kor gweng' mondo mi ji oyud kendo oyud konyruok kokalo kuom lony mar wuodgi kaka jokorokoro kod alwora mare. Alwora mare. Erokamano ahinya. Erokamano. Ilony e weche mage daktari? An general, pok alony, pok adhi ni na specialize in any, but anyalo thiedho gimoro amora mobiro, ka nitie madwaro mondo koro odhir mbele, to wadhiro. Kawuono dwa ni wagoye mbaka kotenore kod gimoro ma bende thothne ji ok kawga kod maino madwarore, wach mar komo nyuol kata family planning. Family planning en ang'o? Family planning kata komo nyuol en ni en gi Kiswahili waluongo ni upangaji wa uzazi. Manyiso ni en ni ing'iyo ni nyithindo inyuolo e yo mane, to seche mudak e ot to udak kupango ni udwa nyuolo nyithindo adi, kata udwa miyogi nafas maromo nade ka nyathi kuom nyathi kuom kidhi e nyathi machielo. To ma nyalo miyi ing'eyo ni to be inyalo in gi uwezo mar rito nyithindi kata rito familia mari seche ma koro in e piny ka. Manyiso ni en okonyi, en gima konyi mondo ipang nyithindi e yo maler minyalo inyalo nyalo deal kodgi seche ma midak e piny kaendi. Mapani mano bende isemulo mulonwa achiel kuom gimomiyo ber ka ji pango uzazi kata ka ber gimomiyo ji komo nyuol nikech iwacho kacha biro miyi thuolo mar chano kata ngima nyithindo gi kaka chal kaka gibiro dak kod kaka gibiro bet. Manyiso ni gini bedo tenore kod weche mang'eny. Ponono ni ok ichano ngima nyithindo kata ponono ni ok ichano kaka inyuol kaka janyuol inyalo biro kod pek mage? Seche moko inyalo yudo ni nitie pek mopogore opogore kaluwore gi gimomiyo idwa chano family mari. Seche moko inyalo bedo gi tuoche, nitie tuoche moko ma nyalo bedo manyalo hinyo ng'ama miyo ma kapo ni ok ikomo ok ichano nyuol to nyalo hinyi, nyalo teri marach. Manyiso ni seche minyuol seche te, seche moko in ng'at ma kinyuol to nyaka teri e pala. To kapo ni imako ich bang' pala to iyudo ka mano kendo en shida maduong' manyalo kelo ni chandruok e ich ma koro luwo mowuok ni mokadho ni. Mar ariyo nyalo bedo kata ni in gi tuoche moko, nitie tuoche moko kaka kata mana HIV ma seche moko kapo ni ok ichano kata ok inyal pango nyuol kata ok ichano nyuol to nyalo miyo inyalo miyo kata nyithindi ma inyuolo to inyuolo gi tuo ni. Nitie gik ma manyalo miyo kendo ichano nyuol ma luwore gi omenda ma inyalo gi yuto mari. Seche moko iyudo ni yuto mari tin to sani ing'e ni ngima tek ma kapo ni in ng'at ma ok ichano nyuol to nyithindo inyuolo seche te kata inyuolo gi mang'eny to gidhi ingi mbele kucha to seche ma giingi mbele kucha chandruok mang'eny dhi neno. Koro mano nyiso ni nyaka wang'e ni ber kwachano nyuol niwach kapo ni ok ichane to seche moko yudo ni ngima dhi bedo mapek ma nyalo hinyo ng'ato kata oganda be nyalo hinyore. Aneno kiketo gi e yor picha ka kendo iketo gi maber mokalo ber family planning mondo mi duok chien weche mag dhier kaachiel koda ka kech nikech samoro kapo ni nyithindo ng'eny to weche mag dhier nyalo bedo e ong'ala manyime mokalo. Yes. Aneno kimulo kacha bende weche mag ngima nyathi kapo ni nyathi omiye thuolo makare modongo obro dhoth maber obro chiemo maber koka machielo biro eka inyuolo machielo manyiso ni ngima nyathini bende biro bedo maber. Infant health, maternal health, tiende ni ngima ng'ama miyo bende wang'iyo ka a seche mokom nyuol. Kaka ng'ama miyo bende iwene dendi thuolo mondo mi ochangi madog e wang'e maber, kichiemo maber mondo mi ngima Ngima omed obed bedo maber. maber. Aneno kiwacho imulo kata weche mag alwora bende, weche mag environment to donjo nade kod weche mag komo nyuol? Seche ma kata king'iyo wach kata ni dala kacha ka kwan dala to iyudo kata ni kata mana puothe iyudo ni tinde puothe tin. Koro seche ma nyithindo ng'eny to population marwa kobedo mang'eny to yot mondo wayud tuoche mopogore opogore kaluwore gi kaka population marwa nitie. Niwach iyudo ni seche ma wang'eny cha nitie gik mok wanyal pango maler. Ma wawacho ni area man nigi overpopulated. Iyudo ni nitie gik mang'eny matimore to kata mana yugi kata mana kano yugi bedo matek. Manyiso ni seche ma wang'eny e piny to alwora marwa be kethore. Alwora bende kethore. Alwora be Iyudo ni kethore. Idwa tong' yiende mang'eny kigero go udi, idwa chwak yien mang'eny ji manyo pesa, Kamano. ji go matafari, ji ketho lowo kod gik ma kamago. Gin moko gik manyalo kelo chandruok Manyalo ne kelo alwora. chandruok, yeah. Daktari, ni mondo mi imulna matin kaka koro family planning tiyo nikech en yor komo nyuol ndiyo. Kapok wadonje kaka gitiyo, wantiere kod yore mage mag komo nyuol? Wan gi gik miluongo ni nitie moko ma watimo kendwa, mano mokwongo ma en ok wadhi ir daktar kata laktar ok nyiswa ok miwa gimoro amora mwatiyo godo manyiso ni wanyalo ng'iyo ang'iya mana yowa mar yudo ich. Manyiso niya, seche midhi osiptal to inyalo nyisi ni inyalo ng'eyo ipuonji kaka onego bed ni ing'e ndalogi ng'ama miyo. Manyiso ni seche ma in iwach kata ni ndalo ma idhi ineno remo mar dwe ki inyalo pango odiochienge gi kendo ing'e ni ndalo mage ma kapo ni adhi marach tanyalo yudo ich. Manyiso ni mago gi dho ngere wanyalo waluonge ni safe days. Wanyalo wacho ni wach safe days gi unsafe days. To en shida niwach ji mang'eny yudo ni ok ong'e ndalogi maber. Mar ariyo, wan gi gimoro ni withdrawal. Apa ni seche ma pod wantiere kar safe days e kalenda ni ema nadwaro. Adwa ni mondo mi wati kod kalenda ni mondo mi oganda wa ong'e kaka ng'ato nyalo tiyo kod yor komo nyuol mar safe days. Wantiere kod kalenda ka. Ere kaka onego bed ni ng'ato tiyo kode, ere kaka ng'ato onego bed ni kwano odiechiengege mondo mi ong'e ni ka a an safe ka ok an safe. Well, ndalo dwe achiel nigi ndalo 28 mano mwang'eyo matin Circle. kabisa. To nyalo bedo kata gi jomoko nyalo bedo gi 30, jomoko nyalo bedo gi 31, jomoko kalo kata nyaka 40. Lakini ng'eny ji to wayudo ni dwe achiel en circle achiel en dwe achiel manyiso ni gin ndalo 28. Koro ndalo 28 wan gi jumbe adi? Wan gi jumbe 4 ei ndalo 28. Koro ndalo 28 ni ema wachako ng'iyo ni to odiochieng' mane miyude mineno remo mar dwe. Koro seche ma ichako kwanogi to iwacho niya ni wige jumbe 2 mokwongo. Adwa ni mondo watim gi ma koro practical, eh? Okay, yeah. Wantiere ka kod kalenda, wabo kawo ranyisi mar ng'ama miyo ni. Ng'ama miyo ni ochako neno malo Jumapil tarik 14. Jumapil tarik 14. Jumapil tarik Kaeto 14, wadwa eh. wacho ni onene kuom ndalo 3, wakete 4, eh? Wakete ndalo 4. Ndalo Tinene ang'wen. ndalo tarik 14, 15, 16, oneno remo mogik tarik 17. Koro mama ni, wawach niya en mama ma rem, circle mare en jumbe adi? 4, manyiso gin ndalo 20 gadi. Ma ng'eny ji gin kanyo ero. Koro kapo ni remo ogik tarik 17, manyiso ni ochako kwano juma mokwongo. Mano tarik 18, tarik 19, 20, 21, 22, 23. Mano en kare. Mano koro safe. Mano en safe. Manyiso ni ok onyal yudo ich seche ma ndalo ma wakwanogo. Kasto koro nitie jumbe 2 madiere. Manyiso ni chakre tarik 24 kobiro nyaka 30. Kasto kendo wachako waluoro dwe machielo cha. Juma mar 2 ma bang' neno remo. Ng'e ni par ni chakre tarik 18 nyaka tarik 24 mano en kare, en safe. Koro kwakawo jumbe 2 madiere go, kanyo ok en safe, kanyo nyalo yude ich. Kwachak wadok kendo juma mogik mondo chak oyud remo. Ma en kar tarik 7 ka. Man kar tarik 7 kaendi nyaka gimoro tarik 12, kanyo kendo en safe. Manyiso ni tarik jumbe ariyo madierego kanyo ema ok onyal timo nade, ok onyal tugo godo niwach kotugo godo to sa asaya onyalo mako ich. Chunga chunga kanyo kama intiere daktari. Wantiere kod tarik 17. Koro chakre tarik 18 nyaka tarik 23 wacho ni mama ni safe, tiende ni ok onyal mako ich kata Ok onyal mako koriwore gi ich. jaode. Ang'o matimore e ndalogi e seche ma ng'ama miyo oseneno remo, juma achiel tok neno remo, ang'o matimore e system ne momiyo ok onyal mako ich kanyo, momiyo uluonge ni en safe? Manyiso niya, remo kawuok to nyiso ni gik mane oikore mar ich, magi e remo mawuok. Remo ok en remo ma remo, en ni gik mawuok go gin ga gik moko molosi ma wawacho ni implantation dhi take place kama nyathi dhi chung'ie kata gitudore godo gi miyo. Koro gigo ema kapo ni implantation ok otimore ma nyathi ok obedo, to gigo ema wuok oko. To mago ema koro wan waluongo ni remo. Koro ing'e ni seche ma gigo owuok morumo, to nafas onge mar gigo kendo losre kendo sechego. Manyiso ni sechego kata mana hormones magi ok nyal golo tong'. Ogolo tong' mana e diere kaendi kendo. Manyiso ni seche ma pod en kanyo ero, to sani koro aonge tong' moro amora manyalo timore nade, manyalo mako ich. Ma jumano onge tong', koro tong' ichako nyuol bang' juma mar 2. Eka koro tong' ichako nyuol. Onyalo bedo diere, onyalo chako godo kata gi juma mar 2 no. Seche moko onyalo bedo kodhi odhi tieko juma mar 2 e diere kanyo ero. Koro sano inyalo yudo ni ich nyalo makore e yo mayot. Wan e practicals podi. Daktari e seche gogo go bende abo kwayo director na mondo mi omiwa od nyodo kaka chal, nikech pimonwa nitiere kaka i ng'ama miyo ikore mondo mi o receive nyathi. Kaeto ipimonwa kanyo maler mano wawinjo ni seche go koro ich osewuore mowuok, donge? Ema ji neno kaka remo, mak mana ni seche go tong' ok nyal wuok, mamani ok nyal mako ich. Wantiere tarik 7 nyaka tarik 13, ka bende iwacho ni en safe. Ka ang'o matimore kanyo bende adwa ni mondo mi ipim ne ogandawa seche mokelonwa picha mar uterus kaka chal. Iyudo ni seche ma tarik 7 nyaka tarik 13, mano juma mogik, ma eka iyudo remo kendo. Iyudo ni remo cha nose, fertilization cha nose, no, kapo ni no, ginene, tong' nosewuok, to Ovulation osetimore. Ovulation osetimore, to fertilization ok otimore. Koro ka fertilization ok otimore, manyiso ni gik mane onego bed ni dhi to loso nyathi ok oromo. Tong' gi sperms ok oromo. Koro kok giromo, to gika te nyalo dhi, mano koro nyiso ni cycle no kethore. Koro seche mokethore cha, to gika te dhi wuok, manyiso ni onge gima nyalo timore kendo e bang'e ka. Ma, seche ma, to fertilization timore mana seche ma tong' a malo kucha nyaka e uterus ka. To iyudo ni ka koro tong' cha nosekalo, mano osedhi. Koro kata unenru kendo gi wuon par, to onge gima dhi timore. Ma wach mar mako ich ni bende ok en ga tugo. Kapo nono ni idwa mako ich, nyaka ing'e ni nitiere ndalo ma kata iriwori gi jaodi to ok inyal mako ich. Kuom Ok inyal ranyisi, mako ich. juma mogik ma kae tineno remo, mano ok inyal mako ich. Juma mokwongo tok neno remo, ok inyal mako Ok inyal ich. mako Tok ich. mano ema inyalo mako ich. Tiende ni en Kamano. koni gi kodi en family planning kod jogo madwaro ni mondo mi oyud Oyud nyithindo. nyithindo. Koro ema wawacho ni mago gin marwa ma wanyalo timo kendwa, ma gin natural. To wan gi moko be ma koro wacho ni gin artificial, ma wan daktari ema koro nyalo nyisi ni ma inyalo tiyo godo, ma ok inyal tiyo godo. Koro seche ma wadok e artificial, wan gi mopogore opogore kendo. Wan gi matiyo gi hormones, to wan gi ma ok ti gi hormones. Kwachako gi matiyo gi hormones, gintie mopogore opogore kendo, kidienje mopogore opogore. Achiel kuom mwatiyo godo gin mag amuonya. Amuonya gi wapogo gi e yore ma iyudo ni nitie moko manyalo miyo ng'ato seche ma ng'ato dhoth, to nitie moko ma seche moko nyalo miyo ng'ato seche ma kata kosetieko dhoth koro dhi mbele. Koro amuonya gi be imuonyo gi e dwe achiel mangima, manyiso ni gi ndalo 28. Apani wamake kanyo daktari. Wang'iyo kata natural kod artificial. Artificial. Mago gin yore mag komo nyuol, ka bende mane to wakwayo penj laktar odiechieng' ma kawuono. Yienwa wakaw yueyo ka waduogo to wang'iyo yore mamoko mag komo nyuol, ka wawere kod mar kalenda ma bende ageno ni winjo maber. Gin yore mage, titiyo kodgi nang'o, gitimo nang'o, kik isudi. Royal Mabati Super Brand Factory, dukani mar nyiepo achiel kende ma nengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo wi tado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chul atamalo 40, iyud mwandu molos sano sano, iywe mos ka irito mondo wakelni nono maonge chudo nyaka e dhoot. Limbado ma Kisumu, Manjit House, apaya ma Accra Street, momanyore kod Paul Mboya Road. Gochnwa e 0722 63 83 83. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa or Diani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from 650 US dollars. India, 6 days from 830 US dollars. Thailand, 5 days from 1,190 US dollars. Santorini or Mauritius, 5 days from 1,160 US dollars. Maldives, 5 days from 1,799 US dollars. Bali, 5 days from 2,000 US dollars. View Travel. Dream, explore, discover. Sisi ndio wale watoto wa Mungu, kitugusa tapigwa na Mungu, na tulipokatuweka Mungu imboni. Ukitaka kupata sikiza tuni ya huu wimbo tafadhali bonyeza star 860 star 417 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Antie gi ranyisi malong'o ahinya ka ni ng'ani ok en Vikram Diwan, en Manav, en Manav. E ang'eyo. Gimoro kendo? Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyakocha, hey, Timondo ondisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie go. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu yore mag komo nyuol. Waseng'iyo e kidieny mokwongo ber mar komo nyuol, gin ber mang'eny mokalo. Wadwa ni wang'e ni yore mamoko mag komo nyuol ka wawere kod kalenda mane wabende ne wachako godo. Daktari ne wang'iyo artificial kata yore ma laktar biro miyo ng'ato mondo mi okom godo nyuol. Koro ne wasewuoyo about mopogore ma ok en artificial. Masani koro kwadonje mano to wang'e ni nitie, ne wasechako wacho ni nitie amuonya. To amuonya gi gin yore, gin kidienje ariyo. Nitie moko minyalo miyi seche ma iya nyuol to nyathi pod dhoth, manyiso ni ok onego bed ni nitie hormones moko ma nyathi ok onego bed ni tiyogo. To nitie mago dhi nyaka ndalo 34. To kisenyuol, eh? To kisenyuol. To nitie moko ma koro inyalo muonyo kata ka poni nyathi osebedo ng'ama duong' matin ma inyalo tiyo godo, en itiyo kode ndalo 20 ga tinde aneno ki imedo ne gi folic acid manyiso ni seche ma koro miyo osegolo remo to imede remo, folic acid no konyo medo remo. Koro onego bed ni odhi ndalo 21 kasto iyweyo kuom juma achiel, mano ndalo 7. Lakini ndalo 7 gi tinde waketo folic acid manyiso niya inyalo bedo kimuonyo pile pile. To en En gi shida meke be, amuonya go be nigi shida niwach ng'eny ji wigi, wigi nyalo wil gi muonyo. Koro kapo ni in gi shida mar muonyo yath, to wan gi mopogore kendo monyalo dhi kata mana sindan. Sindan ni en ichuoye, iluonge ni depo. En inyalo chuoye dichiel bang' dweche 3. To seche michuoye bang' dweche 3, en be olalo, seche moko onyalo lalo chak, lakini en inyalo ti kode bang' ka miyo osekonyore kata oseyudo nyathi. Kosetiyo kata mana dweche 3 kata 4, to onyalo tiyo kata gi depo ni kendo. Gimotimo mang'eny en ni koro en onyalo lalo remo, koro ok inyal neno remo. Ng'eny ji mang'eny remo lal mar dwe. Koro seche ma remo lal ni ng'eny ji ka kia to nyalo we kata nomako ich kata nitie shida moro. Lakini mano en kaka otiyo kata complication mare mabiro godo. But kidhi e osiptal to daktari nyisi niya en kawaida. Kwawuok e achuoya no kata sandan, to wan gi gimoro ni implant. Implant ni en koro en isoye e lwedo, e bad ng'ato gi malo ka. Koro en kosesoye, entie mag inyalo yudore ni gin 2, nitie moko mabe seche moko gin 3, no gin en 1. To onyalo tieko, nitie mag higni 3 to nitie mag higni 5. To en owuon be en hormonal, manyiso niya nitie hormones mogolo madhi timo nade, madhi miyo koro ng'ato ok nyal timo nade, ok nyal mako ich. Koro kwawuok e mag hormonals go, to nitie hormonals moko ma be wanyalo timo nade, ni ma wa insert, waketo e od nyodo, manyiso ni gin en kaka koro waluongo ni copper T. Copper T ni en ok en hormones, en olose gi copper, manyiso ni en isoye to odhi odino yo ma kuma kata mana tong' nyalo wuok godo, kata gi kuma tong' mar yawuoyi nyalo timo nade, nyalo kalo godo. To copper ni be gi tonge go oluorogi kaka sperms oluorogi. Koro iyudo ni seche moko gibarone, ka gineno copper no to to gibaro. Manyiso nitie kaka ok giwinjre maber. Kasto nitie moko ma be nigi hormones. Kata mana gin wanyalo gin iluongo ni IUCD, Gin gi hormones margi ma seche ma iketo iye kacha cha to be omedo golo hormones moko momiyo koro omiyo kata mana discharge ma manie manie iye od dag od nyuol kata od nyodo bedo ma mapek kabisa, manyiso seche moko ma koro sperms obiro kanyo ero to ok onyal kalo, omoko. Oyudo ka kanyo opoto. Kanyo opoto, koro ok onyal ringo. Ok onyal ringo maber. Koro ing'e ni hormones gi be mago e tij, mago e achiel kuom gik ma hormones gi timo. Hormones ma koro wamedo e dendwa ni ma gitimo. Koro ka seche ma gino otimore kamano to koro ok tim nade, ng'ato ok nyal mako ich. Kwawuok mano, nitie moko be ma seche moko waluongo ni patches. Patch ni en ikete kata e lwedo. To seche mikete e lwedo no to nitie hormone mogolo ma be oso hormone mana machalo ma moko gi. Ogolo to donjo, oso donjo e remo. Manyiso ni kok inyal muonyo to timre nade, to inyalo tiyo gi patch no. En mani koro seche moko patch no nyalo wuok, seche moko be nyalo kalo ndalo. Niwach onego bed ni ikete kanyo mar juma achiel kasto ichako iloko. Koro kok iloke to inyalo po ka imako ich. Kwawuok e e patch no ma koro mago gin gik ma hormonal, to onyalo dok e non hormonal. Non hormonal achiel kuom gi ne wawacho ni matiyo gi copper cha. To kwachako dok mar ariyo, wan gi gima iluongo ni condom. Condoms gi gin gik wan gi mag mine to wan gi mag chuo be. Koro iyudo ni mag mine gitin, ji mang'eny kia tiyo godo. Mano dwaro ni idhi e osiptal ipuonji kaka itiyo godo eka inyalo tiyo godo maler. Ma kok itiyo godo maler to ok nuogi. Nitie jomoko miyudo ni seche moko nyalo neno ni mago inyalo nuo, mago ok nuo. Koro condoms gin achiel kuom gik mwanyalo tiyo godo matimo nade, ma komo nyuol. Kwawuok e condoms to koro wanyalo wacho ni nitie moko ma wawacho ni permanent. Permanent niya, ni koro useng'iyo maber to waneno ni ok udwar nyathi. To koro kok udwar nyathi, to unyalo bedo kamoro achiel, iriwo wiu pamoja gi in gi jaodi, to uwinjoru to uwacho ni an we adhi mondo otim nade, mondo ong'ad dak. Yo moro ma gine kalo godo no. Koro itimo nade? Idino. Koro kodine inyalo time kuom dichuo, ma kotime kuom dichuo be iluonge ni vasectomy, to kotime kuom mine to waluongo ni sterilization. Yeah. Okay, TL, eh? Opogore gi TL? Koso En en achiel. En en achiel. Abo duoki chien matin daktari. Waneno ka a ponono ni jawinjo kata jahera mar chenro ni nok ineno yore mag komo nyuol mopogore opogore kaka waneno e picha ka a wantiere kod sindan. Daktari opimonwa kaka sindan tiyo, patches ma inyalo baw e pien del kata e badi kuom juma achiel to nyaka ine ni iloke. Tok juma achiel tekone oserumo, tiende ni kata ibawe kanyo to ok odhi konyi kata matin. Kamano. Wantiere kod ma en iwacho ni en mane? Mago gin, magi gin bullets ma seche moko inyalo so kanyo to mondo otim nade mondo mi kata mana ginene bedo ma thick. Ah, ma an ok imulonwa ahinya. Koso ni imule? Ok oyawe, pok oyawe. Nitie moko ma gin ring ma ineno ring go seche ma kiyawe to koro bedo ring. Koro ring no en itiyo kode kuom ng'ama miyo. Koro isoye iye kucha to odhi timre nade? Odhi obedo kata mana e yo e cervix kanyo ero gi iye matin. Koro seche mobedo kanyo no to nitie hormones moko mogolo. Ma seche mogolo hormones go to hormones go ema miyo koro ginene cha discharge cha bedo mathik. Ma seche moko kata ka sperms obiro kanyo to koro ok onyal timo nade? Ok onyal kalo. Kapok wiya owil daktari, ne wang'iyo kacha, ne wachako kacha kod yor sindan ma bende nipimonwa ni thothne ka ng'ato tiyo kod sindan to ok onyal neno remo mar dwe. Kane wang'iyo kalenda nipimonwa kaka kalenda tiyo kata yor kwano ndalo kaka tiyo. Yor sindan ni otimo ang'o e del kata otimo ang'o e system momiyo koro owito remo ma remo koro ng'ato ok ne completely. Mar kalenda cha na understand maber. Koro mar ang'o miyo sindan wito remb dwe mar joma mine? Nitie ka kwang'iyo kaka ng'ato onego bed ni yudo remo mar dwe, to iyudo ni remo mar dwe ne wawacho niya ni gin ok en remo, en lining manoseikore Mar uterus ma bende ibo tang'nwa picha. Noseikore mondo otim nade mondo ka nyathi oyudi to to ting' koro nyathi odhi maber. obedo kanyo ero. Koro iyudo ni gini en oikore kapok ng'ato oneno remo, manyiso ni en e diere ka. To gima miyo gini ikore en ni seche ma tong' wuok ei ovary kacha cha, seche ma tong' wuok kacha to nitie hormone moro ma be losore koni matimo nade maloso gini. Koro tong' cha, wuok mar tong' cha ema miyo gini losore. Ma ka tong' ok owuok to gini ok losre. Ineno, niwach wuok mar tong' cha ema golo hormone matimo nade maloso gini. Koro seche ma tong' cha ok owuok kacha to nyiso ni gini ok dhi losore. Sindan, gima sindan timo en ni odhi miyo tong' cha ok wuog kacha. Manyiso ni seche ma tong' cha ok owuok kacha to hormone cha be ok dhi wuok matimo nade maloso gini. Koro gini ok bi losore. Emomiyo koro ineno ni onge remo. To ok ni remo odong' e iye. Ng'eni ji mang'eny paro ga ni remo koro odong' e iye, koro Kudore. ni koro kudore e iye kanyo ero. En mana ni gicha ne ok olosore, kata ka ne ok olosore, manyiso ni onge remo madhi wuok. Donge ka koro ineno ka ilero nogo maber mokalo, nikech hormones gi ema control gigi ka ang' tong' owuok, korka kacha dhi losore maber mondo mi nyathi obedi. Ibro pimonwa to hormone ma bende miyo koro tong nyodo mar joma chuo ok nyal chopo malo. Ma a ento timo nang'o? Gin kapo ni giwuok ma oketgi e del, gin agina progestin, Kapo ni oketgi e dend ng'ama miyo, to koro gimiyo discharge cha koro bedo mathik, manyiso ni kaka onego bed ni obedo moist, ok obed moist maber, koro obedo mapek. Ma seche ma gimoro amora kochopo kanyo to koro ok nyal, ochalo gum madhi mako tong' cha mondo kik tong' cha timre nade. Oh, kik okal, kik osudi. Emomiyo seche moko ma, seche ma wang'eyo, nitie kaka inyalo ng'eyo ni jaodi osechopo ndalo ma onyalo timore nade, onyalo mako ich. Manyiso ni seche ma kata kimulo discharge no, tiwinje koreprep kabisa. Mok en kawaida, lakini seche miwinje kopek cha ting'e ni en ok en ndalone, manyiso ni progestin cha ti nitie. To seche ma koro reprep cha manyiso ni progestin cha ok ong'eny. Kare momiyo iwacho ga ni inyalo ng'eyo adiere ma ng'ato nyalo mako ich kokalo kotenore kod discharge, Kotenore kaka kod discharge no discharge. chal. Inyalo ng'eyo discharge no ting'eyo ni maa en ndalo minyalo mako ich kata maa en ndalo ma ok inyal mako ich. Kamano. Wadwaro ni mondo wang'e ane emergency contraceptive ma bende en achiel kuom yore mag komo nyuol. Waseng'iyo kacha natural methods, wang'iyo kacha artificial ma bende oting'o hormones kod maonge hormones, wang'iyo kacha raboyunga mag joma mine kaachiel kod mago mag joma chuo. Emergency contraceptive. Emergency contraceptives gin gin amuonya. To gin inyiso ji ni gimuonyo mana kapo ni gin gi onen ng'ato onenore gi ng'ama dichuo, mama moro onenore kata gi ng'ama dichuo, to wiye nowil manok otimo nade, noko tiyo kata gi mpira, seche moko be kata ni onge family planning moro amora. To kong'iyo ndaloge to ng'e ni ni ndaloga gi asekwano to ayudo ni anyalo mako ich sa asaya. Koro gin amuonya ma onego bed ni imuonyogi, to chutho gima ji onego bed ni ng'eyo ni gin onego bed ni imuonyogi mana ka ng'eny kabisa to diriyo e higa. To kimuonyogi kokalo diriyo, to gima odhi timo en odhi ketho hormones gi cha. Koro idhi bedo gi gimoro ni hormonal imbalance. Ma seche moko ineno remo kata kok ndalogi mar neno remo. Seche moko be remo nyalo bedo mang'eny ma otieko kata dwe achiel kapod ineno remo. Seche moko ineno mana spot matindo tindo. Manyiso niya, gicha imuonye mokalo. En onego bed ni imuonye mana didi diriyo e higa, mano ka ng'eny kabisa. To kata ka en kong'eny kabisa, to mano inyiso ni achiel imuonye bang' kata dweche auchiel. To gima aneno ka ji timo tinde en ni koro ji tho muonye kabisa. Itiyo kode marach, eh? Itiyo kode marach. To en ema odhi oketho nyiri ma seche moko iyudo ka ndalo moko kidwa manyo nyathi kata idwa yudo idwa ni mak ich, to koro ok inyal mako ich niwach gicha nodhi oketho hormones gi. Ichamo ipima emergency contraceptive mang'eny moketho system, moketho system moketho kabisa. hormones ma To waluonge ni emergency contraceptives, manyiso niya en mar emergency. Emergency. Ok en normal contraceptive, en emergency ma seche ma koro ineno ka kawuono adhi marach, to ok onego bed nadhi kama, en imuonye mana dichiel kamano ti iweri kode. To be nitie sach sechege manyiso ni seche ma imuonye kosekalo bang' 72 hours, to kendo yudo ich nyalo bedo ma ng'enyne ka ber kabisa tinyalo ber kimuonye within 24 hours. Kikalo 24 hours, to koro iyudo ni onyalo konyi ndiyo, Oro lakini onyalo. chances iyudo ni tin. To mathoth ne wacho ni en seche 72, daktari. Imiye seche 70 niwach onyalo tiyo nyaka seche 72. Aneno kikelonwa machielo ka diaphragm, pok ni mulonwa, condoms isemulonwa, raboyunga, tracking ya circle mar kalenda cha wasemulo, pulling out ni en mane? Pulling out ni en waluonge ni withdrawal. Withdrawal manyiso ni mano dwaro ng'ama dichuo ma motegno mong'e gima timo, niwach en ing'e ni seche ma koro onego bed ni ng'ato dhi ejaculate, kata seche ma koro iyudo ka moro osechopo malo kabisa, to onego bed ni ogolo gi oko sperms ni koro ok oket, ok osoye, ok oweyi kuom ng'ama miyo, ogolo gi oko. Koro en gima ka po ni ng'ama wuoyi ong'e time to nyalore, lakini kapo ni nitie jok mok nyale, to koro iweri aweya kode To chuth. Iwacho ni odwaro ng'ama otegno kabisa. Wakaw yueyo, jahera mar Penj Laktar, waduogo bang' thuolo machuok watieko weche mag family planning kokalo e Ramogi TV. Kik isudi. Golo mar rumba siko kinde duto. Lelo namona Fally Kape. Seche ariyo ami rumba mokwe tago kodi mbaka bende Na miso ya bato tu. Kaka ikwaeno ema kelonie. Tiendero. Okomona moto azotonga yo. Ngeso ka ngeso sa 10 odhiambo mana e Ramogi TV. Serge. E ohala. ohala gi mwandu. Wakeloni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyoni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o? Makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa achiel gi dakika 45 otieno mana e Ramogi TV. Piny koru to ru gi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Ma twak kod duond jopiny. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod Mbaka Oromo e Ramogi TV. And the council therefore proposes an allocation of 450 billion for the financial year 2024-2025. Governors oramo ni nyaka migi bilion 450 ataro mar migawo mar omenda madwaro mondo migi mana bilion 391. Is not just a contribution to those that are salaried alone. It is also a requirement for those that are non-salaried. Jokenya duto idhi juogi atamalo 1.5 mar yuto margi e siro chenro mar gero udi ma nengogi oyueyo. We have two critical patients whom we have transferred from our casualty to ICU. Waweke at least traffic wawili ama watatu wanaweza manage ring road. Wang' dede manono kaka geche ringo apeyni oyangi ni konyo e duoko chien masiche mag apaya. E seche ma ji 11 nyaka sani osewito ngimagi e kaunti ma Kisumu tok masiche ma kamago. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu, yore mag komo nyuol, ber mar komo nyuol, kaka gitiyo kod thothne kaka gitimo del mondo mi ikom nyuol. Daktari, kotenore kod weche mag joma mine, wasebedo kod lakteche mang'eny, in achiel kuomgi. Chieng' moro nago mbaka kod achiel kuom lakteche mag joma mine gynecologist. To nowachona kacha ni, nowachonwa e chenro ni seche ma inyuolo nyathi ma nyako, nitiere kaka oselos tonge, ma en ok ni tong' moko biro losore kaka nyathini medo dongo. En tonge en go mana tiere. Seche ma ng'ato tiyo kod yor komo nyuol kaka mar sindan, ma iwacho kacha ni biro miyo koro tong' ok wuogi, ka gima koro lornegi kamoro, to ndalo dhi, ndalo dhi, ndalo dhi. Debed ni koro ma chwalo thuolo mar nyathi ma nyako ni kata mar miyo ni, mar yudo nyithindo e ndalo mabiro ka koro obro weyo tiyo kod sindan, nikech tong' pod gin intact, ok giwuogi, moro mawuok dwe ka dwe ka to giwuok ka. Tong' be kata kapo ni gintiere, to iyudo ni gibe gin gi ndalogi. Manyiso ni kapo ni osebedo machua, to ok owuok, to en odhi mana tho. Manyiso ni ok odhi medore ni koro ochwalo ni koro yo odinore, koro jomoko nyaka wuogi kama gima timore ni ka maturity mare osechopo, to ok owuok, to odhi bo odhi okethre. Koro kosedhi bo okethore, koro ok onyiso ni koro ni obotimore nade. Onyalo tiyo kode ndalo mabiro. Adwaro ni mondo wang'e ni yore moko mag komo nyuol ma moro bende ok ti maber ahinya, nikech waseneno kapo nono ni ng'ato tiyo kod yore mopogore opogore tinyalo ng'eyo matiyo. Thothne in kaka laktar, mane ma ok thor tiyo maber? Mokwongo aseneno mar withdrawal ni, ma iwacho ni koro ni igolo oko, ma ng'eny ji iyudo ni ok nyal time e yo makare. Seche moko be ginyalo bedo ni gitime maber, en mani koro seche ma udhi kata mana ginene mar ariyo, koro unenori kata gi jaodi, to uchako dhi round mar ariyo. Koro mar ariyo iyudo ni sperms moko nodong' kacha cha, to nyalo dong' To mano nyalo miyo ng'ato timre nade? Mako ich. Mar ariyo, nitie chuo mang'eny mok nyal timre nade? Mok nyal withdraw. Ma seche ma kochopo koro en sa withdrawal cha, to koro en obedo mapek, bedo mapek ne. Koro ka seche mobedo mapek ne cha to timre nade? To opo maka omiyo owe ginene sperms go iye kuro. To kowe gi iye kuro, ng'ato nyalo mako ich. Mano achiel kuom yore mok ti yore maber mok ti ahinya. Maber ahinya. Mar ariyo, gima duogo afwenyo aneno kendo mang'eny kuom ji mang'eny en ni koro iyudo ni nitie IUD gi ma insertion gi inyalo bedo ni ok oketni godo kata idhi osiptal boketni go, to ok oketni go e yo maler. Koketni go e yo maler, nyalo miyo imako ich e yo mayot. To nitie joma oketnegi maler kata maber, to iyudo ni tije ma gitiyo miyo gini timre nade? Wuok kacha cha. To seche mowuok kacha cha, tiponi ka kimako ich. Mano be nyalo timore. To mopogore gi mano to mag hormones gi to tek sana mondo iwinj ni otimre nade ni ng'ato omako godo ich. E yore mag komo nyuol ma bende wasewuoyo odiochieng' ma kawuono, kama oting'o weche mag IUD, oting'o implant ma inyalo pidh e bat kuom higni 5 kata higni 3, weche mag sindan, weche mag muonyo yath odiochieng' kodiochieng', weche mag ring, condoms, magi duto te, mane ma oganda thoro tiyo godo mang'eny? Mane mitiyo godo mang'eny mokalo? Ma tiyo mang'eny ahinya to iyudo ni en condoms, niwach iyudo ni condoms e yo mayot, niwach seche ma itiyo gi condom to be igeng'o tuoche mag waluongo ni STI kata sexual transmitted diseases. To moko modong' go to iyudo ni ok gigeng' ang'o? Ok gigeng' tuoche. Koro seche ma idwa ni igeng'o tuo to be igeng'o mako ich, kitiyo gi condom tiyudo ni in gi chances maduong' mar yudo gima nidwaro cha. En mani koro sa condom no iyudo ni kapo ni un joma nie ot ma in ukaoru ma udak kamoro achiel, tiyudo ni ji mang'eny ok ti gi condoms gi. Seche mok giti gi condoms gi, be nitie gik mang'eny manyalo miyo ng'ato luor kata mana nenre gi jaode nikech oluoro mako ich. Seche moko wach kata ni ng'ato nigi tuo mar HIV to ok odwa nomak ich. Koro chune ni otimo nade? Odhi otim okawo family planning mopogore opogore niwach wuon ot be ok dwar ang'o? Ok dwa tiyo gi condom. Koro mago gin condom ema iyudo ni itiyo godo mang'eny ahinya. Kasto mag mine to koro iyudo ni nitie amuonya, sandan be nitie. Awinjo kimulo kar HIV kata kute mag ayaki kod yore mag komo nyuol. Wamule kanyo matin. Kute mag ayaki kod yore mag komo nyuol. Mano en gima onego bed ni wang'iyo kabisa kendo puonj monego bed ni wamiyo ji kabisa, niwach iyudo ni ji mang'eny kapo ni odhi opimgi to oyudgi ni gin gi kute mag ayaki, to nitie luoro moro mabiro niwach ikia ni idhi nyuolo nyathi, to ikia ni nyathini kinyuolo odhi bedo gi ayaki kata oonge godo. Koro odwaro puonj mang'eny ma mine mang'eny ma makawo yedhe kata ma ofweny ni nigi kute mag ayaki onego bed ni idhi e osiptal kendo ipuonjogi kabisa. Iyudo ni ng'ama jok manigi kute mag ayaki onego bed ni geng'o yudo ich kok gidwa, niwach chances nitie ni ginyalo yudo, ginyalo timo nade, ginyalo yudo nyithindo ma manigi kutegi seche ma koro nyathi inyuolo cha. Kutegi ng'e ni mako nyathi seche minyuolo cha, ma kapo ni giluor to kata kapo ni giyudo nyathi to nyaka ging'e ni en 50-50 chance. To watemo geng'o ni nyathini kik yud ang'o? Kik yud kutegi. Kutegi. Mane koro tik mane kuma koro nurse kata daktari donje. Manyiso ni wakwongo wachako puonjogi, wanyisogi ni kapo ni ok idwar nyathi, tinyalo tiyo gi contraceptive moro amora. Inyalo tiyo gi amuonya, inyalo tiyo gi achuoya, inyalo tiyo gi kata implant, kata mana misoyo ka. Lakini ing'e ni misoyo ka, iyudo ni ong'eny gi infection monyalo miyi kute mopogore opogore kendo mago kata mana IUCD. Koketgi kanyo to seche ma gin kanyo no to infection go bet mang'eny. Ting'e ni ng'at ma nigi kute mag ayaki seche moko del nigi kata roteke mag del mag gi nigi chien matin. Koro seche ma gin chien matin no, koro inyalo yudo kata mana PID. e yo mayot to kochopo kanyo to koro ing'e ni isiko igole iduoko mano koro ok ber ahinya. Koro gima wanyiso ni hormonal contraceptives gi gin gionge shida moro amora gi kute kata gi yath mar mimuonyo mag ayaki. Koro dwarre ni mondo oganda ong'e ni ginyalo geng'o yudo nyathi to kapo ni gidwaro nyathi be nitie puonj midhi migi manyiso gi ni iwacho niya ni idhi ng'i niya to viral load ni chalo nade mokwongo. Kapo ni viral load ni piny niwach seche ma koro in gi ayaki in kata gi kute mag ayaki onego bed ni ing'e ni dendi ber seche mimako ich. Fuondegi mopogore opogore tiyo malong'o. Koro seche ma idhi ni koro idwa wacho inyiso daktari ni idwa mako ich tikuongo ing'iyo viral load mari. Viral load ka ni piny to i make sure ni omiyi yath maber ma kata mana chiemo bi chiemo maber to imako ich. To kisemako ich nitie puonj midhi miyi bang' nyuol manyiso ni seche kata minyuol ni idhi make decision ni an nyathina idhi nyuol e yo ma kawaida kamano to kata idhi tere e pala. Koteri e pala to chances mag yudo kute mag ayaki mondo nyathi yud kute mag ayaki tin kabisa. Manyiso ni igolo chances mag yudo ayaki gi almost 80%. Koro bang' kanyo ero idhi ipuonji kaka idhi miyo nyathi chiemo kata mana feeding program. Kata kaka inyalo dhodhe kaka idhodhe mano en koro. Koro seche ma idhi ng'isi ni itimo exclusive breastfeeding for 6 months manyiso ni ok imiye nyathi chiemo ok imi nyathi chiemo moro amora. To bang' kanyo seche ma koro idwa loko miyo nyathi chiemo to koro ok idhodhe kendo. Manyiso ni seche mi iloko chiemo cha nitie chandruok moro matimore ga e ich manyalo timore nade manyalo kalo inyalo por ka kute gi odonjo kuom nyathi. Manyiso ni seche michako miyo nyathi chiemo cha tiwe dhodho nyathi. Ileronwa kanyo maber mokalo kendo ageno ni oganda wa owinje. Po nono ni ok iwinje, adwa ni mondo mi ichak ibine chenro ni ka inuoye mondo mi ing'e kaka system ni tiyo. Ipimonwa kacha ni seche ma ichako loko ne nyathi chiemo, gik moko timore e nyathi ka ama kimedo dhodhe to onyalo gamo kute gi. Omiyo seche ma isechako miye chiemo to koro kik idhodhe ka in miyo mantiere kod kute mag ayaki. Daktari wathoro ga bedo kod cases mayudo ni ng'ato samoro osebedo ka tiyo kod yor komo nyuol mopogore opogore to pod omako ich. Ang'o timore ga ka? Seche moko iyudo ni moko wanyalo wacho ni Nyasaye. Nyithindo gin gweth. Nyithindo gin gweth. To iyudo ni nitie moko ma seche moko iyudo ni ne gitiyo kata gi yath ma ose expire. Koro yadhni koro iyudo ni teko gi noserumo koro ok nyal tiyo maber. Kapo ni en moko mag asoya kata IUD gi to iyudo ni seche moko norwakgi marach. Ka korwake marach manyiso ni onego bed nogeng'o ni kik sperms okal mondo odhi orom ang'o gi tong' mar miyo. To koro kapo ni giromo dong ineno ka nyathi dhi ginene. En mani koro wan gi chances mag yudo gimoro ni ectopic pregnancy seche ma koro gino ni kanyo ero. But kapo ni owuok maber to pod iyudo ayuda ich maber. Nitie moko kaka wawachi kata ni mpira kata condoms. Seche moko giyudo ni gi burst kata gi yiech. To seche moyiech no ok ine koro seche moko in nikia no yiech. Koro ipo ma katimre nade kapo ni iwe ginene mag ma miyo mama no koro dhi yudo nyathi. Koro gintie mana shida moko matindo tindo en mani gima wawacho ni family planning ok en 100%. Onyalo bedo mana 100% kapo ni iriwo gi kata wach ni an gi vasectomy kasto seche moko be igeng'o kata mana ayaki koro itimo nade irwako kata mana mpira koro ing'e ni mano ing'e ni in 100%. Koro wawene kata mana 1% moro manyiso ni ng'ato pod nyalo timre nade nyalo yudo nyathi. Wang'iye weche mag nengo mag contraceptives. Nengo mag contraceptives sani to kata kidhi e osiptal to sani ng'eny gi gin nono. Manyiso ni kidhi e osiptal mar government en nono kata mana kidwaro kata mana muonya to pesa moro matin kata mana siling 20 kata 50 ema inyalo golo. To kiduogo kata mana private kata mana Nairobi ka mok kata dala to kata mana chuoya cha inyalo yude kata mana gi 100. Nitie kuonde moko michuoye kata gi 50, nitie kuonde moko gi 100, kuonde moko kata gi 200, luwore gi kuma idhiye. Manyiso ni en nengo ma ng'ato nyalo timre nade? Nyalo nyalo. Nyalo nyalo. Wach mogik minyalo weyowa godo kotenore kod weche mag komo nyuol? Komo nyuol En gima long'o kabisa monego bed ni ng'ato ng'iyo kwanza ka joma dichuo onego bed ni ng'iyo niwach gin ema gini dhi hinyogi mbele kucha seche ma koro gin gi nyithindo mang'eny matamogi timore nade matamogi kata mana bedo godo e dala. Okonyo ng'a, omedo ndalo niwach seche ma seche ma nyithindo inyuolo kokom maber to nyithindo be yudo kinene maber, Ngima maber. Ngima maber, health gi mar bedo maber to kata miyo be ng'ama miyo be bedo gi ngima maber to seche ma ibe in dichuo ma ionge stress mar nyithindo mang'eny ma ok inyal rito to ibe ngimani bedo maber. Omiyo oganda okom nyuol. Oganda okom nyuol. Daktari diere moro nitiere weche moko mane liekore kotenore kod yor komo nyuol mag amuonya mag joma chuo ne en sindan mag joma chuo. Kaeto nakelo twagno ni joma chuo adi manyalo dhi mondo mi ochuo gi sindan mar komo nyuol kata joma chuo adi manyalo muonyo yedhe ma pile pile gi mag komo nyuol. Joma chuo nogo nduru mowacho ni ah. Mano siasa ma kocha kodonjo sani. To ok wabinyalo. To in ineno nang'o? An kaka nene aneno ni wadhi adhiya mbele gi gima watimo. Gi gima watimo mantiere ni ema ji odhi godo nyime. Poni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye kata yore mag tudruok? An an osiptal miluongo ni Medigold Health Services Embakasi. Kidhi e wang' mbui inya yudo Medigold Health Services to kanyo eri idhi yudo namba mar osiptal. Amor mokalo Dr. Jerry kendo aduoko erokamano kuom yudo thuolo ibi wagoye mbaka kotenore kod yore mag komo nyuol ma bende ne wayudo ni ng'eny gi ber mokalo. Iwacho ga pile pile ni parnegi uru kata ging'eyo. Namba achiel, komo nyuol miyo ngima nyathi kaachiel kod ngima ng'ama miyo bedo maber. Namba ariyo? Wiyi osewil? Nwane. Komo nyuol miyo ngima miyo kaachiel kod ngima nyathi bedo maber. Machielo momiyo ji okom nyuol? Mwandu dhi bedo e dala. Mwandu dhi bedo e dala. Namba adek? Stress dhi dok Stress dhi dok chien. piny. Tiende ni ng'ama miyo kaachiel kod ng'ama dichuo biro dak aming'a ka gionge kod dang'ni mar paro. Kamano. Penj laktar kokalo e Ramogi TV. Nyaka kendo odiechieng' machielo, erokamano ne jogo picha mawa, erokamano ahinya ne producer na Papecho Okoth, kaachiel kod Lindsay mano director na, iluonga ni Ruth Otieno, oriti uru masani.